Ago ni Nyasaye maduong' erokamano mochiwo e wachne mondo wawuoye sani. Adwa nasomie Zaburi 120 to kapok asomo, nyinga gin Bishop Samuel Marochi Ogola, aja Asembo Kanyakala, kidhi Bondo Tilora Jigo. Gisani tatiyo tich Nyasaye Nairobi ka. Mana kaka sewacho Zaburi 120 ondik niya, kichaki achiel. Ondik ni kane ane chandruok to ne ayuak ni Ruoth Nyasaye me odwoka. Ruoth Nyasaye konya kuom jomiriambo gi jomiganga. Un jomiriambo, Nyasaye notimnu ang'o? Nokumu machal nadi? Nokumu mana kichielugi aserni mabitho mag lweny, kata kiwang'ou gi mach mo ore ha. Adwoko ni Nyasaye maduong' erokamano, Nyasach Israel, Nyasach Shadrach, Meshach kod Abednego, Nyasach Enoka, Nyasach Abel ma wuod Adam, Nyasaye manigi nyalo, Nyasach singruok, Nyasach Ibrahim, Jakobo kod Isaka, Nyasaye manochwe polo kod piny, Nyasaye mahumbe lach, mumondiko ni yie wiye chalo yie wi rombo, to duonde to wuok aora. Komo betie kome e polo to tiende to raten, piny karaten mar tiende. Owachonwa ni e kome kanye Muma mar Daniel, teko mare wuok kaka mach kamol kachala ora. To liudu kod rumbi mar lochne okwako kamobeteno, kong'ado ni piny bura makare. Mae Nyasaye mochuna mondo awuo kuome gokinyi sani, mondo in jawinjo mokwongo ing'e ni en Nyasaye machal nade. Tawinjo ka wach ni othung'a nyaka e ng'uta mondo awach ni winje. Daudi ma wuod Jesse ne ng'ama riek, kendo ne ng'ama Nyasaye omiyo ng'wono mar rito jo Israel gi muya kendo gi teko mang'eny. Daudi wuon ong'eyo ni nitie wasike. Ng'ama Nyasaye ohero thothne ng'eny gi wasigu, nikech wasigu gi gin jomodagi ni gima ber ok nyal timre ni ng'at makare, kendo thothgi gigore gi gik matimre ni joma kare. Gin jomiriambo, mana kaka sesome Muma, gi jomiriambo kendo gi jomiganga. Jamganga gi jamiriambo gidwa chal, to jamiriambo en ng'ama wacho gima ok adiera kuom ng'ato, to jamiganga to en ng'ama kawo gimoro to gango kuom ng'ato. Ganga to kawo gino to gango. Mana kaka samoro ng'ato ok okwelo, to ng'ato kucho to kawo wach kuno to keto kuome ni in mikwelo. Mano jamiganga. To miganga be ka kori donje iya inya, tiyudo ka en ng'ama nigo kora, ng'ama so corrupt, ng'ama ohero gik ma miganga, en ng'ama ohero gik mikawo e yor olek, mikawo gi e tok ot malo, gin gik ma ok oriere. Mana sani kaka dwa wuoyo, adwaro ni kawi e kinde mondo iwinja malach, nikech aneno ka Nyasaye omiya fwenyruok kuom wach madwa wuoyeni. Jamiriambo thothgi wang'eyo gi e gweng'wa ka. Onyalo riambo miriambo mamiyo gi thoe, kendo koriambo tineno kaka ta joma ne nitie kanyo kono nomera riambe ga mabebere. En ng'ama nyalo a kamoro nong'eyo, to kochopo to owacho wach makata en owuon kopenje to konyal rie wach. En kata en dak e ot onyalo riambo ni chwore, moriambi
ni ne entie ode kanyo chakru kinyi nyaka odhiambo, to kara en jal mane nie taon, ne wuodhe mag chonjo gidha mung'eyo mag pilika pilika mag taon, ema ne entie, to dhoge to tuoyo ni ne en e ot kochakru kinyi nyaka odhiambo. Chuo mang'eny be oseriambo ni mondegi, kendo mano kit chunye makato wach madiera, to dhako kone ni winji, ito miriambo ni ang'eyo, en ng'ama kawacho ni wacho kikaw chak tiyo go sano, nyaka ikwongi none ji 2 3 mibed go gadiera. Mano be nitie. Miganga to chalo kaka mon manie dala to gin nyiego, osedwaro kaka chuore dihere to tame. Onyalo wacho wach moro maduong' kuom nyieke, mang' nomi chuore nopuod nyieke sasawa, to nyiero kamobetie, okono nyale ogoya goya, useting'ne gi malo koparo noyomba, en ni diwa goye maswage sasawa. Ogango wach kata ni noneno nyieke ni kochungi ng'ato mamoro kamoro e bungu, to nikech chuore be jabanda achiel, biro koseloso rungu tas tayari, lweny mang' nogore nyaka saa 8 otieno, nikech dhako ma jamganga nosegango, dhako ma corrupt kabisa, monego wuogo kaka wuoyoni. Ondikie muma niya, kama somo, Ruoth Nyasaye konya kuom jomiganga, konya kuom jomiriambo gi jomiganga, mago jomonego konyi kia e lwetgi. Nitie nyaka jomiriambo mong'eyo maler ni puodho matok konyango eka 2 ok mare, mano ok mare, mano mar nyathi owadgi mane wuon gi oweyo ka nyathi kich, ni chieng' moro cham kaka gikeni, ma jogweng' bong'eyo ni wuon nyathine te mane pure, to ng'ato wama kucho gi wach kosemadho gige sorry, to jimbo nyathini mana gi wach loni, kiparo ni berbere tayo chwe mag miriambo ni lono ok mar nyathino. To yudo joma saidi mabe jo miriambo kaen 2 kata 3, to ka wachope e barasa mar chief e tie yien, tikaka wach iloso, chief mako nyaka gi miruka, omako jodong gweng', omako mine madongo nyaka madoneno ka wuon kijana no puro puodho no, oloko pachgi. In jasama soya tichupe saidi mar miriambo, ondike muma ka gipenjo ni to kwang'eyo kumi biro yudo, ma nyathi ng'ato ma onge pesa, ma puodho dhi nikech miriambo. Apako Nyasaye maduong', apako Ruoth mar ruodhi, apako ja Nazareth, erokamano Ruodh ruodhi. Ne miriambo rach, miriambo osemiyo miere mang'eny okethore. Daudi koni gola kuom jo miriambo maen unyalo biro nigi dhok mamit mondi here kata joma skoro dwaro kombe madongo mag siasa nyalo biro gi miriambo. An kutera adhi gero ndara, an kutera akelo sitima, an kutera adhi loso daraja aora, nyithi uthagre kabisa. To nikech wabe wang'iyo gi mano, wadonje wachno, higni 5 dhi rumo ma kata daraja molos onge. Miriambo
osemiyo pinywa kodok chien. Ng'ama riambo en ng'ama ji ok ogeno, kendo kata wach mowacho ni oko. Jamiriambo osemiyo jomoko negore kowang'o wach ni wadgi, mae to wadgi mowang'o ni wadgi odhi okawo pala mochuogo wadgi monindo makanyo. Jamiriambo nego wuogo, bed maber gi jou, wach adiera. Sani tinde simu biro mag rununu ma yowuoyi gi mon riambo go sasawa. Onyalo wacho ni en buti oneni, to kare en kilomita 10. Niko wacho to mano tal kima dwano wacho ni adiera. Idong neno ka miriambo chimo dhi ketho odi, bed ja adiera. Samoro in gi kijana muriembo go, iwuondo churi ni mano wuod wayu, mabi e ot mitedne chae, makuob chae, ka churi ong'eyo ni mano wuod wayu, to bang' ndalo matin gimotime mudho biro wuok e lela ka koro ngum gore, ka dichuo osefwenyo ni mano ok en wuod wayu. Ae miriambo, wach adiera mondo Nyasaye odog jakori. Apako misinga malweny. Daudi wacho niya, lwet jogo jomiganga, en ng'ama onge gima mare, gimoro amora ma en go e ode oyude yo bilek. Samoro en kata opao okwale mijengo, TV ong'iewo kuom jokuo, onge gima oyudo mamare. Jamiganga monego wuogo, odak mana gi kwalo gi ji, en ng'ama ok ong'ere kuo. Winji, odak gi mwandu mag ji mokawe yo miganga, okawe yo marach, yo ma ok owinjore ni kiwuoye to mano chwanyi. Eri ng'ama wach Nyasaye gwedho moloyo ng'ama wach Nyasaye chwanyo. Daudi wacho ni gola lwet jogo, gola lwet joma undu, joma an go to ng'iya diriyo, joma wacho ni ma wadhi lal go miru, to dhok mukete kul wadhi kao te. Ae lwet jogo joma puonji kake ma ng'ato, ae lwet jogo, dhi e lwet joma wacho ni adiera, joma konyi gi ngimani. Samoro wuoyo kodi mama, gimosemiyo odi okethore, imako osiep gi jomiganga, imako osiep gi jomiriambo, joma kawo weche ma udodi to kete laro. Koro kadwa dhing'o malong'o, ka wuoyo kuome tibe iolo, ikawo siri mar odi tiketo e laro. Sa 4 ka nyango wuok, wuoyo kisiago nying chuori, ini wuone miketho chuori. Ae miriambo, miwach weche madongo madichuog ni ok tim, tiwacho ni mon weteni notimo, ni mano ni eka koro iwinj kiwinjo iwino kes. Aye miriambo ilano, ae miriambo ilano. Duog ir Nyasaye. Mama, dichuo, awuoyo kuom Yesu, jalma tatode duong' nyalo mako ng'ata ng'ata. Awuoyo kuom Yesu Rabi, en oja adiera kochako chon. Ondike muma ni we mondo piny obed jamiriambo, to wach Nyasaye to sik ka en adiera. Adiera mithoe, gol miriambo e dhogi. Kisetiyo gi pesa marach, ni kia pesa olalni, tindo sendiki tiji adi, makami tiye to pesa lal, ino kitang'ie, isedhi madho go kuong', samoro keti kar pesa, kineno gi wang'i kama to pi wang'i machwer, milal go, dakika matin to indani, tich oserumo, nikech miriambo. Kawuono inyalo lokori miwach ni jowadwa, miriambo kethona ot, miriambo gola tich,
Miriambo miyo ji ok amini ya. Miriambo sekelo na chandruok. Iwinjo? Awuoyo miriambo machwo tinde okawo go nembni moko kete simbgi mag joma gilalre go e yor chode. To osebo nying gi marach. Osebo ni makanika. To kara ok makanika. Olalo go pach chiege. Osiepna gi mitimo rach. Dwar Yesu ja Nazareth. In ma jo miriambo rado mondo keth ngimani. Dwar Yesu. Asomo muma ma Zaburi 1:121 mawacho niya, atigo wang'a karango gode, to ere kuma konyruok na biro ae. Konyruok mana akum Nyasaye ma jachwech polo gi piny. Daudi ka Jesse wacho kong'iyo bathe koni jo miriambo, kong'iyo koni jo miganga, joma dwa tieko ngimane, joma ok mor gi kaka odhi, joma kedo gi maendeleo mare. Ong'iyo ng'ama nyalo konye, ong'iyo wetene onge, ong'iyo gi onge, onge, ong'iyo mare onge, ong'iyo jodolo onge, ong'iyo jonabi onge. Oting'o wang'e koparo ni nyalo wuok e got onge. Oduogo pacho chimo Nyasaye tir. Okoni ruoth, ok iwuodha lwet jo miganga, abiro lal. Ka ok iwuodha lwet jo miriambo, abiro lal. Abiro ywayo waya kochimo Nyasaye tir. Ong'iyo polo, ok nong'iyo pesa. Kata sani ag'eyo malong'o, nitie joma jachien sando, nitie joma jo miriambo okete lo, nitie joma jo miganga osego kwano gi ngimagi. Resruok mana kuom Nyasaye, en kende ema kiringo ire idhi neno ng'wono maduong'. Apako Nyasaye maduong', apako kumba mar lweny, apako ja Nazareth, apako kingi mar kinge. Hosana jal makandho ne duong', apako misinga mar lweny. Winjo mama, oseriambni mang'eny, kawuono miriambo gik, oseriambni miyudo hinyruok, iketie gima ok itimo. Samoro luongi ni jajuok mar siyo, to ok ijajuok, gimisetimo tamre. Oseluongi ni jachode kod ja miriambo, oseyango ni wach ni chodo pok itimo. To winji kuom Yesu ma ja Nazareth, kumidware kony go onge kony. Kony ni kuma ajabu. Ja Nazareth, ruodh ruodhi, teko mar jomowar, nyalo mar jomisando. Duong' odog ni Yesu ma nyaka chieng'. Duong' odog ni kingi ma Nazareth. Duong' odog na jabu jal maumbe duong'. Awuoyo kodi Daudi ka Jesse penjo, ere kama konyruok na nyalo wuoke? Nyalo wuok kanye? Ong'iyo gode onge, moting're malo onge, wedene onge. Odong' gi Nyasaye kende, odong' gi Yesu thuon, odong' gi Yesu Lwanda mane muso goyo ma pi owuok kuome, odong' gi Yesu mana kuon ngima mowuok e polo ka jo-Israel nie thim, odong' gi Yesu pi mar ngima, odong' gi Yesu msabibu mar yien makare, odong' gi Yesu piny oringo weye, joma nogeno ringe. Awuoyo kodi samoro in ng'ama oringi, ma joma nigeno neni ka misigo. Mama umonyuoli neni ka misigo, baba neni ka misigo. Ionge ng'uone wang' ng'ato ka ng'ato. Kamidhiye to in emi kuodhi. Ndadhu ma in go noseringo lal. Ipenjori ang'o mane itimo? Awinjo ng'uono
mar Yesu ja Nazareth en kende en yokuba mar lweny. Ang'eyo malong'o ni nitie jamoseriamb nigi mosegang nigi wach ma ok margi. Thuolo ber adwa chimi kuom Yesu ja Nazareth. Riaria badi kochimo picha no tir. Chunya osedudo mondo alam ni Nyasaye. Alamo Nyasaye maduong' mar yuoro mar kedo. Apako nyaloni Nyasach warruok, Nyasach hono. Ineno mamano, ineno dichuogno, jomriambo oseketho ode, oseketho ngimane. Jogang wach omiyo osegoye, oseyanye, oseneni en takataka. Donge nyalo loso nyinge mochako bed dhano kendo. Donge nyalo miye geno mobed dhano kendo. Ume gi lweti, ume gi tekoni, ume gi nyalo. Nyasaye mayuoro maduong' mar nditi mar nyalo, Nyasach Israel, Nyasach hono, oneni kuom nyalo. Ting'e malo sama ji paro niya noran. Nyasaye miye rieko sama ji paro nodhier. Nyasaye miye mwandu sama ji paro ni nyingi okethore. Nyasaye miye nying manyien sama ji paro nojaricho. Nyasaye ware miye ng'wono e bwo pinyni. Gik modwaro te itimne. Iparna chiega Masi Apeyo Maroche kani e piny Nairobi, Kabiria, parna mos mawuod Odera kani e piny Kabiria be, gi JMC mawuod Kanyamwa. Nyasaye maduong' iparna Nyasembo Wera kani e piny Kibera. Iparna Collins Odero. Nyasaye iparna kanisa mar The Finished Work at Calvary Ministry Kenya mangima. Kamora mora ma jolweny nitie, ipargi, ipar Lolwe TV gi joma nie iye. Nyasaye ting'i malo. Nyasaye maduong' gichiwo thuolo mondo yal wachni, igwedhgi, iting'i malo. Apako iruoth nikech isetimo e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Awacho niya, samoro nitie minyalo dwaro mondo ing'e kama wantie. Ibi walem kata ibi alamnie wach moro mathagi kata walalre. Mae namba mibiro goyo 07 400 87 57 5. Anuoyo 07 400 87 57 5. Namba no kigoyo to wabiro wuoyo kodi chandruok ma intie. Kata kidwaro biro kuma alemo kamiluongo ni Olympic Kibera. Ikawo mitoka namba 8 Railways kata namba 32 Kencom. Tichopo Olympic tigoche na takawi takelie kanisa. Duong kod pag loch gi teko odong ni Nyasaye. Shalom, shalom, shalom.